Nyakwara Mugejonga nyisi ni wakaw mana yueyo madundo kaita bro bedo kaduogo kod twaka marariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka modogoyo Nyakwara Mugejonga otudore kod Yuak mag jopuonja mag junior secondary school kata jopuonje mag skunde sekondar madundo. Kalni nyaka sani jopuonje makamago Yuak ni duol mandiko jopuonje teacher TAC odagi chopo duaro kata ng'eto madoho nogolo ni onego bedni indiko gi e tich e yorno mongirore kata e yorno ma permanent. Ka bende doho nogolo ng'eto ni gin jopuonje ma osetiegore yo makare, gin jopuonje manitere kod lesson mar teacher. Onge tiende mar mondo mi ondik gi e tich kaka interns, to gin jogo ma osebedo kod tiegruok mararieya kendo nego bedni koro indiko gi e tich e yorno mongirore. Kata kamano nyaka sani duola mandiko jopuonje tich TAC pok ochopo dwaro makamano. Gino mosebedo ka omiyo jopuonje mag junior secondary schools e counties mopogore opogore osebedo ka ging'anyo ka koro gisundo sirikal mar mondo mi ochop dwaro margi mar mondo mi ondik gi tich e yorno mongirore. Gin bende gibuogo ni ponono ok ondik gi tich e yorno mongirore to ginyalo chungo chenro magi mag tich ahinya to e kinde mibo bed kiyawo skunde pachoka. Wang'eni nyaka sani ma en juma mar ariyo ma koro skunde pod olor kaluwore kod koth mapek mamedo chwe pachoka. Kata kamano jopuonje makamago buogo ni koko chop dwaro margi mar ndiko gi e yorno mongirore to gibidhi puonjo. Gino mwang'eyo ni kotimore to biro miyo nyithindo ema koro biro bedo ka kale matek. Kalone ahinya to mago mantiere junior secondary school gibo bedo ka gidhi e school to onge japuonj moro amora machulo mapuonjogi. To ang'eni nyithindo makamago gin to giyudore e skunde mag piny owacho. Skunde mag ji giwegi somo biro bedo ka dhi mbele. Skunde mag piny owacho ema chenro mag somo biro bedo kochung' kar tiendgi. Sirikal otimang'o mar mondo mi jopuonje mag junior secondary school kik dhi e ng'anyo. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ang'wen. Magina jopuonje ariyo kuomgi gin jopuonje mago mag junior secondary school, ariyo kuomgi gin jotelo mawuok e riwruok mag jopuonja e pacho kae. Antiere e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod welo adek montiere godo e studio achiel kachiel okinyi makawuono. Antiere kae kod Steve Oruko ma en japuonja mar JSS. Machiegni ahinya Steve, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber Madam Joyce, erokamano kuom rwaka e studio. Machiegni. Wendo mar ariyo Nyakwara Mugejonga bende antiere kod Fidel Okoko. Fidel Okoko bende en japuonja mar JSS. Machiegni ahinya Fidel, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber kabisa kendo ago erokamano mar rwaka Ramogi TV kawuono. Machiegni ahinya. Nyakwara Mugejonga bende anyisi ni antiere kod jatelo mawuok ka riwruok mar jopuonja. Mano Hesbon Otieno, jalup jagoro mar riwruok mar jopuonja mar Nata. Oyawre Hesbon, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawre kendo mor mabiro twak gi Nyakwara Ramogi kawuono. Rwak mayudo malong'o kendo kawuono an gi jopuonja donja nene to jopuonj negi weche machal nade. To imbe ndibo bedo kinyiso ni kaka jogo mantiere riwruok ubo konyo jopuonje mag junior secondary e yo machalo nade mondo chop dwargi makare, dwaro margi makare. Mago te wan godo wabro kete twak e yo maler mondo jopiny ong'e ni weche kata masira mayudo jopuonj wan godo e chunywa kendo wadwa ng'iyo ni iloso gi e yo machal nade. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwara Mugejonga wendo machielo antiere kod Zablon Awange. Zablon Awange en jagoro makupeta bade makisumo. Obro bedo ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Waloso weche mag tudruok entiere county ma Kisumu. Ing'isa kanyo ni pok oyawo video mare omiyo wanyal nene achiel kachiel. Awange kiwinja inyalo mana keto video mari on mar mondo mi in bende wabo bedo ko watudre kodi e twak okinyi makawuono mondo in bende inyiswa ingiswa pachi kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono. Kata kamano Nyakwara Mugejonga kaka pile in bende kwa wei oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 360 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono adwa nachak kodu Steve kaachiel kod Fidel. Nyaka sani koro jopuonje mag JSS osebedo ka ywak. Waseneno ka thoth gi ng'anyo e counties mopogore opogore, county ma Homa Bay, county ma Migori, county ma Siaya. Naneno ka moko kuom gi ng'anyo ka koro giwacho ni ka ok ochop dwaro marwa to wabo bedo kwa chungo chenro mag somo. En dwaro mane modwaro mar mondo mi TAC ochop kare mondo
e kinde mibolanda ni yawo skunde to udogu puonjo maonge ng'ikruok moro amora. Kachako kodi Steve. Erokamano kuom miya thuolo. Gima wakwayo kendo mwadwaro en ni mondo miwa PNP, let us permanent and pensionable terms. Mwatiyo kaka jopuonje manondike orak mongirore ichulo pesa. Kik chulwa pesa matin ni maka okondikwa on PNP terms, we are going to paralyze JSS ok wadhi dok school. Mane stand mantie. To onge tebo mwachako wadoke kendo ni wa negotiate nikech gima ing'iso wagi, they are just politics. Onge kuma osebedo documented. Koro wan gi chungwa achiel, ka onge PNP to kwadoge school. Koro ka inyalo puonji gi joma ginyalo kelo mapuonjo gigo to puonjigi. Wan ok wadoge school. Nyaka sani koro iwacho no kubebedo kudoke negotiation table. Fidel korka koru ponono en ang'o ma usebedo lalruok mane musebedo godo kod sirikal makoro ponono sirikal ok ochopo kare makoro rama ni ng'anyo koro gino mudhe timo ka ok ochop dwaro maru. Ero Steve osewacho kae ni udwaro mar mondo miu barupe mago mandiko uwe tich e yorno mongirore kendo iwacho ni permanent and pensionable. Gin ang'o kendo mudwaro mar mondo mi sirikal ochop kare mondo koyaw skunde to udogu puonji? Adwa ni mondo awachi ni wach mar junior secondary mondo mi omi jopuonj ndiko ma nitiere kumoro mondike ma mokwa ni wapuonje yor kojolo. Oken ng'wech ma wachako sani, oken bura ma wachako sani, en bura mane wachako higa mokalo. Kendo sirikal osebedo mana ka odino ite ma ok dwar winjo wach mar jopuonje. To wan gi gik mang'eny, okang' gik mang'eny ma waseketo mwadwa timo. To gima duong' en ni wadhi ng'anyo. Mano e gima duong' kabisa mantiere ni wadhi ng'anyo ne wanyiso sirikal higa mokalo ni mondo gi ndik jopuonje e yo ma kaka ndik jok mamoko. Nikech wan jopuonje gi puonjo mana kaka jopuonje mamoko to gito msara timiyo gi matis. Basto bende gitiyo e yo moro mongore ma ikia ni kiny podine tich kata kiny onge. Koro gima duong' kabisa en ni kopo ni sirikal ok otimo dwachwa kaka wadwaro to kare ka iyiepo kata giyawe mana tich adi wan koro ok wabibedo e skul kanyo. To kendo ok wabirito ng'ata ok wadhi rito ng'ama puonje e JSS ni mondo konywa. Waseikore, wasewachore ni ka ok gitimo kamano to onge ng'ama wadhi rito nikech waserito unions, waserito jonat nika, waserito jokupet nika mondo owuogoko matek mondo konywa to gisetamore. Koro momiyo ni neno ka waringe ndara kumoro amora kendwa maonge kodgi kendo kata kopo ni ok gidhi gibiro to wan waseng'ado ni wan koro onge skul mwadoke. Koro waikore kabisa motegno ni kochopo chieng' ma iyawe skul to kaka waikore no wan wasewacho ni koro kwadoge skul. Nyaka chop sirikal miwa gima wadwaro. Kendo wang'eyo gima wadwaro. Nyoro ne wan gi ng'anyo, ne watero ne gi barua nyaka e ofisgi magi receive, magi rwako barua mane wamiyogi. Koro barua no en clear oriere tir ni wan wadwaro letters miluongo gi dho ngere ni permanent and pensionable terms. Mana kaka jok mamoko bende nigi barua mawacho no ndigi kanyo under permanent and pensionable terms. Wawinja ne Hesbon Otieno be jalup jagoro mar Nate in kaka jago mawuok e riwruok mar jopuonja mar Nate pacho ka ng'eni kinde mang'eny iwacho ga ni jogo mantiere e riwruok mag jopuonja un bende kinde ma jopuonje weteu kale midhiero kaka sani waneno ka jopuonje mag JSS kale midhiero ujawuok oko ka usirogi e yo makare. Dwaro mar jopuonje mag JSS no ndikgi e yorno mongirore bende en dwaro malong'o monego bed ni sirikal ong'e kapok oyaw skunde mondo chenro mag somo kik chung'. Mokwongo adwa chiwo mos makende mar riwruok mar jopuonj mar NAT kuom joma oseyudo masira mag pi ma osemiyo tho bedo mang'eny. Kwang'iyo gik matimore Ahero, kwang'iyo gik matimore kata Sindo, Suba kocha, to gi masira mosebedo kamano mosemiyo skunde pok oyaw nyaka sani. En gima waneno ka en gima lich monego bed ni wabedo gi kuyo kuom joma kuyo to bendo waketo pacho kanyakla kaka joma ni education sector ni to ibiro tim nang'o mondo skunde gi oyaw. Koro mano mos makende machiwo. Mar ariyo,
ado wacho ni ywak ma jopuonj ni godo awinjo gi be kawuono ber nikech an kodgi ka kendo awinjo ywak ma gin godo ma gikelo. To ywak ma gin godo en ywak maber, en gi ratiro ne, nikech ka jopuonj ndiko tich onge kamora mora e term mar employment manie TSC ma kata king'iyo code of regulation ma jopuonj ma wacho ni jopuonj onego ndik under internship, onge ndiko makamano. Ndiko manitie e Teacher Service Commission en ndiko miwacho ni indiko gi on permanent and pensionable terms kata indiko gi on contractual basis. Mage yore ariyo monego bed ni ndiko bedo. Makane Teacher Service Commission ne donje ndiko mar internship, ne wakwero gi mowacho gi ni ma biro kelo midhiero. Nikech onge obligation mora mora ma jopuonj gibiro bedo gi Teacher Service Commission, nikech internship ong'ere worldwide ni magi jok ma nitie e tegruok mar ng'eyo tich ma gisomo. Gin joma pod nie somo, pok giwuok mondo gibed jopuonj. To iyudo ka jopuonj miyo internship gi gin jopuonj ma osedhi e college ma gibedo graduated. Koro internship ni onge tiende. Onego bed ni kimiyo gi tich timiyo gi tich either on permanent and pensionable kata imiyo gi tich on contractual basis. To kiwacho ni gin jogo mosetiegore be gin tere kod TSC number ma indiko gi yorno ma intern. Ok nyal mi tich ka okitiegori midhi college kata mbalariany miyudo mi graduate mi kata idhi graduate square mi yudo orwakni gine ni graduate o good mar graduation. Magi jopuonj mose graduate manigi teaching certificate, to kendo iwacho ni kisewuok e mbalariany kata college to idhi iyudo registration TSC number. Jopuonj gi nigi TSC number. Koro gin jopuonj ma ok ni gine tiegruok moro, gin jopuonj ma oseik gi onego bed ni gidhi gitiyo. To wach manyo doho ng'ado ni employment mane TSC omiyo gi ok ni e yo moriere, en wach mane wang'eyo ni ka gini dhi e doho ng'adno odhi bedo kaka owuokno. Emomiyo wanyiso jopuonj gi, awinjo ka owadwa Okoko wacho ni ok gidwa ng'ata ng'ata. E piny ni ok inyal dak kendi, nyaka idak gi ji. To wan e ji to un be un e ji. Emomiyo pachu wadwaro to wadwaro wawuoth kanyakla mondo wane ni ere kaka wayudo solution e weche manitie. Wan be wagombo ni mondo ndiku on permanent and pensionable basis kaka ne okete mokwongo. En discussion mosebedo godo gi Teacher Service Commission kaka NAT. Mabe wadhi bedo gi bura kodgi e jumbe ariyo mabiro gisendikonwa mondo wabed piny e retreat modhi discuss weche mag ndiko jopuonj gi e junior school. Be ok en junior secondary sani. Sani en junior school. Odwa ng'e ni jopuonj gi ere kaka idhi ndik gi e permanent and pensionable. Ker nowacho kwa chako higani ni gidhi tiyo higni ariyo eka ndik gi on permanent and pensionable. Mano ka gisetiyo higni ariyo kaka intern. Ker nowacho kamano. To onge gimora mora commitment mora mora moket piny, nikech wang'ega wan jomo osetiyo gi Teacher Service Commission ni seche mondiki tich higni ariyo mimigo iluongo ni probation. Ma probation no chone ni higni ariyo ti noduoke dweche 6. Ma onge gimora mora minyalo ket ni onego bed ni bedo intern ma ok ong'ere kendo bedo higni ariyo e political statement ma ok en gimora mora mondik piny barupe ma gin godo ok ondik kamano. Mogik kane jopuonj gi ndiko tich nomigi barua manyiso gi ni gin e tich intern e higa achiel non-renewable. To sani kendo komi moro mirenew, mano nyiso ni Teacher Service Commission ok orito chik mano nego bed ni gin godo. Emomiyo wan wachung' gi jopuonj gi e weche ma gidwa timo, mak mana ni wan kaka union nitie procedures mwaluwo mondo wayud solutions manitie. Emomiyo ginyalo neno ni onge mang'eny mwatimo, tasenyisi ni bang' jumbe ariyo wadhi bedo gi Teacher Service Commission. Bende bedo kinso ni en procedures kaka mage. Ang'e ni Fidel imbende wach moro ili. Tadira iwacho kanye yo makare Hesbon ye kinde mane TSC biro kod program makamae nokweroge. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo un kaka jopuonj
Fidel kachiel kod in Steve ang'o mono yie mar mondo mi ukaw rak mar die tich kaka interns tung'eyo maber ni un jopuonje ma osetiegore untere kod TSC number kendo ung'eyo bing'eni kinde ma idhi kate tich iwacho ni ing'eyo value mari ing'eyo worth mari ang'o mono chuno mar mondo mi ukaka barupe go udhi uchak tich kaka interns koka sani waneno ka koro Yuak owuok ni ok udwa internship udwa nondiku permanent and pensionable. Ayro madam an gi penjo ka. Jatend nato wacho ka ni nokwero TSC koso ne giwuok e media ka gikwero teachers ni kik apply intern. Abubo bedo kod dwoko nwa penjo makamano. Fidel in bende wach moro yin. Adwa ni mondo awach maber kabisa ni internship ok en gima rach. But sana kaka nokele. But debed ni TSC ma en duol mandiko jopuonje orito chik kaka jatelo ni owacho. To deo kwa bedo gi yukni kumora amora. Nikech ne giwacho maber kane wadonjo ing'eni ng'ato ka ng'ato nigi gol kata ng'ato ka ng'ato nigi kako pango ngimane. Sama wadonjo orak no wach maber ni oragni ni gachiel mane kaka barua wacho. Lakini korako jokrumo to nikech no wach no orake ni gachiel to bok nuoe. Matene ni to school ting'ene nyithindo to njiri school ne gine school ga manyien sani pod gine school. Matene ni mano koro en automatic kata en odhiga ni kiaye orak to kaka chik dwaro ni ng'ano koro bedo ikete koro indike ka ng'ama ongirore ma kizungu wacho ni indike koro under permanent and pensionable. To kane watieko rak to TSC ochako loko koro kaka nopango ni chakinwoyo rak kendo. Mano koro okde no winjo wat iwacho ni ang'o momiyo ne wadonjo king'eyo value mari king'eyo gima in gima ne miyo wadonjo isetiegori isedhi university mitiegori to Kenya ka wang'eyo tich onge tikoni ni donjo rak mari gachiel bas tiyudo tich ing'eni mano ng'ama chalo gimoketi utegu moro tineno ka mbele kucho kichikoro mi daraja moro miluwo iwacho ni wawa akaw mapotisni lakini nikech owacho ni en mana higa achiel ok ng'eny lakini koro sani gichagi duke no ni chakiri renew to boge wacho ni kise renew koro idhi timre nade koro idhi mi tich mane dwaro cha koro en mikoni mana ni renew chakenuo tikiani en giko man ma kama giwache ni ker mar piny Kenya ma migosi William Ruto nowacho ni koro oragwa ni en mar higa 2 onge kuma nomiwa barua ni kata higa 2 ni koro korumo to koro indiki iwinjo mano koro gima lite kabisa ni koro en mana iwache mana liel iwache mana kumoro to kamondike maber ni koro to higa 2 ni korumo to in gi barua moro midhi godo makoro iwacho ni ma to koro ondiki ni barupi kanyo kocha kondiki barupe wocha kondik mana kendo ni enora kendo mana mari gachiel in fact wangi to koro kondiki ni ok chak nuoe machacha mano mwa mokungo to nondiki ni enora mok chak nuo kai gachiel oserumo ten kamano koro gol mokungo magi chenjo en ne gwacho gachiel gichagi medo kendo to sama gimedo ni koro giwe koro blank moko wacho ni koro gachiel ni to kitieko to koro ichaki migi midwaro koro kadwoko gimomiya wacho ni ne wadonjo ji nodonjo nikech ne in zero onge gima ne in go to ng'ato koni ni donji gachiel matendo ni kare koro nowuondwa koro mane gima wang'o jopuonje nikech jomoko bende nitiere mano bire tijini ka nitiere tije mane gitiyo mane ber to nikech gitiyo tije ji giwegi nomiyo koro afadhali we kama ne chamo mshahara mang'eny to idhi e tij sirikal ma koro ing'eni stability mar job ni security is guaranteed koro jogi bende ywa kabisa waweyo tije wakati kwa biro ka kendo kae makoro rache kabisa makoro onge kata mochuno koro mano te ywak jopuonje aya kadwa medo internship no chakore sani gi this government internship ne nitie kata government mar president Uhuru to internship ok en gima rach ne teachers indiko on internship with a maximum period of 1 year maka nitie ko mano tibedo transferred to PNP koro maka kan wadonje tich dwe mar 2 ondiknwa letter wadhi tiyo for 1 year 12 months one of non renewable koro kane chopo dwe mar 11 ka wachako penjo county director wan kanye okwane kuma piny dhiye koro gingisowa kata gimbe gikia gimoro amora koro chuno wachako wuok oko wago koko ka journalist kane gidhi state house ekoko penje president Ruto ni what is the stand of JSS teachers koko buoko koko ngisoge ni negine agreement as a government ni nyaka wati for 2 years koka wabedo kokindiko wa PNP ma these 2 years is just political onge kumora mora mobedo documented that it is 2 years kuro letter mana gichak gibiro godo mar renewal ni
It is just something that is open. Hakuna maximum period mung'iswa ni kwachopo ka to wadhi bedo PNP. Ing'iso wang'isa gi dhok mar siasa. Koro sani waseol gi wach siasa, wan jopuonj wa joma luwo sheria. To ka onge gima bedo documented mar sheria, we are not going to go back to the job. Hesbon nitiere penjo mane Steve openji kae kapok wadhir Zablon Awange. Openji kae ni wach manung'iso TSC ni wach mar ndiko jopuonje internship biro kelo shida bang'e. Nung'iso gi yo machalo nade. E yor andika kose nubedo kod romo moro mana mapiyo piyo kapok wadhira Zablon Awange. Weche ler kisomo chik nitie kaka weche ichiwo. Nikech ok wanyal dhi to wabedo piny wamadho chai kwanyisogi ni utimo gima rach. Nyaka wabed gi procedure mwabedo kodgi piny wa quote the right documents ma kata ka winjo ko jopuonj wacho ni internship ok en gima rach. Adwa ni gikwed gini kata bed ni ne gidonje gikwede nikech onge chik. Employment mar internship onge chik. Gini no nego bed ka giloke to giloke obedo contractual. Ema no miyo ne wakwero TSC kwandiko negi mwanyisogi ni jopuonj gi kudwa kawo jopuonj to kawo gi either on contract at bang that contract tunyalo confirm gi on permanent and pensionable. Mar ariyo, koro ka mano koro ok gitimo ema no miyo ka nyo jopuonj odhi e doho ng'ado maber kanyiso Teacher Service Commission ni onge employment mora mitimo as interns. Emo miyo wan wayie gi duoko mane doho chiwo ni jopuonj gi either migi tich kade bed ni gikawo gi to gikawo gi on contract kata ka gikawo gi on contract mabe ok wayie. Higa 2011 Teacher Service Commission no kawo jopuonj on contract basis to kane gikawo gi ne wang'anyo ma jopuonj gi no ndik tich. Emo miyo kata sani ok wadwa ni jopuonj mikawo e teaching sector ikawo e yo moko ma ok oluwo chik. Ka ginyal confirm jopuonj gi to giwach ni ok ginyal confirm. Sani be jopuonj ma an godo ka gi osiepewa gi confirm ni ngimagi en e yo moro ma onge tiro moro kata ler moro kaka future gi dhi bedo nikech onge commitment moro amora ma TSC ni kodgi kata sani. Emomiyo an ayie kodgi ni onego waked matek be momiyo wandiko ne Teacher Service Commission magimiyo wabura be kawuono ka bang' mata wadhi bedo piny wadhi keto weche ratiro gik mwadhi wacho gi TSC. Wadwa ni mondo jopuonj gi conditions gi ong'e nitie desperation mane otimore ni wadhi e junior school to ikruok ma jopuonj ma puonjo classes go ne pok otim maler. Emomiyo that desperation no miyo Teacher Service Commission oyawo the avenue mar kawo jopuonj gi. To ayie kodgi ni seche moko ok inyal blame gi kaka ne gidhi mondo ndik gi teach on internship nikech promises manomigi ma ni kisetiyo bang' 1 year ibedo permanent and pensionable. Ng'ata nyalo kawo that kind of offer gi situation ma wan godo sani ma ni tije onge. Koro ne owuond gi Teacher Service Commission to emwadwa ni sani Teacher Service Commission owuoge miriambo gi law chik mondo ndik gi e yo malong'o. Kata ka president owacho gik mowacho gik ma president owacho gi onego bed documented nikech president onyalo wache political podium to joma ni technical ema koro bedo piny to translate gima president otimo owacho to kete kaka chik ma koro is binding gima koro ji nyalo chungo. Wawinja ne Zablon Awange jagoro makupeta bade makisumo ya ure Zablon okinyi makawuono ichiew nade chung maru kaka riwruok mar jopuonj makupete wi ng'anyo mar jopuonje mag JSS makoro gibogo ni gibro bedo ka ging'anyo kapo nono ne piny owacho kokale duola mandiko jopuonje tich TSC odagi ndiko gi tich e yorno mongerore. Chung maru kaka kupet en mane Awange? Kamano Joyce wachio maber Kisumu kae kote mang'eny to chung marwa kaka jo kupet en ni wachungi jo JSS. Kupet waromo gi jo tiduol mandiko jopuonj ni Teacher Service Commission e dwe mar 4 waromo kod Naivasha to memorandum mano present a big percentage otala maduong' ne en mar Yuak ma jopuonj ma junior secondary schools. Wan kaka jo kupet wang'eyo ni wach ma junior secondary schools ni en injustice ma itimo ni jopuonj miluongo ni Mogals kata Moguls
higa mar 2011 kaka jalup jagoro mar KNUT migosi Hesbon Otieno osewacho nwadhi wang'anyo both KUPPET gi KNUT mondo jopuonj manondike contract ondik te, ne ondik gi te. Koro TSC kano oseneno ni koro jo contracts gi tijgi tek, bang'e ni gibiro ni intern. To kane wadhi e ombulu mar 2022, both Azimio gi Kenya Kwanza nowacho ni nitie shida mar puonjo kae, nitie nyithindo madhi chopo e junior secondary, jopuonj onge. Ne gimiyowa promises ni gidhi ndiko jopuonj. To kane oyudo telo, migosi William Samuel Arap Ruto nowacho nodhi ndiko jopuonj 35,000. Gima nokowach ni jopiny en ni 35,000 ni jopuonj manondike permanent and pensionable ne gin 8,000 kende. To ng'eny jopuonj manondik go ng'eny gi ne gin jopuonj mokaw gi intern. Gimomiyo ne giyie gi bedo intern en ni TSC nowinjre to jopuonjre go to winjre gi KNUT gi KUPPET ni watiko gi bada for 1 year mondo bang'e wakaw gi kata absorb gi PNP. Wabe no wachich gi wach no to nwayie nikech nowach ni 1 year nikech ne wasikedo kaka jo union ba wawacho ni sani ja intern kadhi e interview to mondo omiye marks mang'eny. Chon ne ikaw ka waja intern to o compete gi jomoko kata opiem gi jomoko mane ok obet timo internship to giyudo mana the same marks. Sani ne wasego Okoko kendo sani wadwaro ni jo intern go kik gibed subjected to interview okaw ka direct. Nitie jo intern moko manoweyo tich kaka mogul moro wacho kanyono. Ne giweyo tije man gichamo kata 50,000, gibiro chamo 20,000 kae. To 20,000 ni ing'ade tax ting'ade nyaka sani nitie housing levy obiro ng'ade bochopo nyaka 17,000. Japuonj ma intern ni en japuonj ma onge any right as per the TSC. Koro TSC ok mi japuonj ni medical cover. Japuonj ni ka en gi family to tuo onge kama onyalo dhiye. Japuonj ni ing'ade mshahara to seche moko otere e bungu kamoro ma tich tekie gi pesa mathin ni. Emomiyo wayie gi wach doho kanyo wacho ni it is illegal for TSC mondo oendelea ndiko jopuonj ma intern nikech mae en ng'at mosetiegre, mae en ng'at moqualify, mae en ng'at moro moken kaka laktar moro mapod gimedo tiegre. Koro ng'ani ok onego bed ni ndiko intern, ne nitie mana crisis emomiyo ne giyie with the guarantee ni ka gisetieko higa achiel ni to idhi miyo gi nafas moro. To ka ker wuod nodonjo bowacho ni koro onge pesa, jogo omeda tiyo, mano ne en wrongful. Emomiyo wan kaka KUPPET, an kaka Awange asebet ka ndiko barupe ni jo intern gi mar ng'anyo. To wawinjre ni kaka doho osewacho no, duol mar ndiko jopuonj miluongo ni TSC nyoseringe doho bokaw gimiluongo ni stay order. Wawacho kendo wanuoyo ni mano gitimo in bad faith nikech ka doho ose pronounce itself ni ndiko intern was illegal, onego bed ni koro gi petition sirikal gi treasury mondo o subject jogi to miyogi omuom ma inyalo chulgi to convert gi duto into permanent and pensionable. Ok inyal bedo ni duol mandiko jopuonj ikawo japuonj imiyo 17,000, en gi rights mar employment duto, oonge medical cover, ok onyal bedo promoted, e union be oonge. Emomiyo wan wamiyo gi cover kaka KUPPET jopuonj ma intern go nikech gionge kata e union, ok ng'an gi pesa yote mar KNUT gi KUPPET. Koro e JSS kanyo masani koro iluongo ni comprehensive school, wan gi jopuonj didek mapuonjo e skunde miluongo ni JSS no. Nitie jopuonj miluongo ni deployed teachers, magi jopuonj mane puonje primary to bedo nikech gisetiegre bagido degree kata diploma gichikre malo gibiro puonjo JSS. Nitie category mar ariyo miluongo ni permanent and pensionable. Jogi nok kabisa, ginondik gi to gitin kabisa. Ikisumu kae gin mana ji 231. Then the third category ma gin jopuonj mang'eny kabisa gin e jopuonj miluongo ni interns gi. Magi e jok ma Kenya mangima timo ni historical injustices nikech gipuonjo e shida mang'eny, pesa be onge mimiyo gi malich, rights like medical cover gi moko mang'eny gionge go, promotion ok inyal bedo go. Koro wan kaka KUPPET wachung' kodgi, wadhi sirogi to wadhi wacho ni doho kane ose pronounce itself, sirikal gi TSC onego bed ni winjo wach doho no mondo jogi omigi rights margi nikech onge gima gibedo itiego ni gigolo kanyo e skunde go to gipuonjo in very severe conditions. Ng'eny gi omed gi subjects moko ma ok gitimo kata e university kata e colleges. Iyudo ka ng'ato timo agriculture to osemiye Kiswahili mondo puonj. Koro wan wadonje e lweny ni nang'o
wadonje lwenjni nikech wang'iyo ni crisis mar education e Kenya mangima kae en crisis ma dey affect generation mek nyithindo moko ma are being given raw deals. Ka ng'ato puonjo to ok miye omuom moromo, pesa mimiye nothin, ok obi bedo gi motivation mar puonjo moromo. To kopuonjo subject mok maricha be motivation mar puonjo dhi dok piny. Koro crisis nitie education sector te JSS. Sirikal ne ong'iyo gimiluongo ni Presidential Working Party Committee on Education. Ma recommendations nogol kanyo gi Professor Raphael Munafo. To gidhi giyiero parts moko ma konyogi ema gitiyo godo. For instance, gi local school ma JSS giluongo ni comprehensive. Wan kaka KUPPET wasewacho kendo wanwayo ni there is nothing comprehensive about those junior schools. Onego wawinjre ni jogi. There is a crisis in education. There is a crisis in education. Employment is one way of solving that crisis. So employment must be on permanent and pensionable basis. Okwanyal ketre ni koro wadoro miyo ng'ato pesa mathin ni eno solve na crisis. Okwangi maslahi mar ng'atini. Emomiyo KUPPET chungi jomo bulls to wawacho ni okwabiye ni jogi medo hinyre to nyithindwa ema medo hinyre. Wanyalo paro ni jogi gol lweny margi to lweny no ok en margi. En lweny mar society mangima to en lweny mar Kenya mangima. Emomiyo wabedo enjoying in this war nikech magi en members of KUPPET, gin members the KNUT manu deployed from primary to secondary to junior secondary, to gain members of the teaching fraternity manyaka midwife education in this country. Adwa ni mak paro no gi kanyo mondi matin Zablon Awange ka intere county maximum imbe na neno ka gimoro ili Fidel. Kata kamano mak mana paro no gi kanyo matin ing'isa ni wadhi yweyo mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele ko TWAK mara bendo wabedo kwa winjo kaka jopuonje counties mopogore opogore osebedo ka ng'anyo ka gidwaro no ndik gi teacher e yorno mongirore bang' yweyo makao gi sani kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Sade Otieno, mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok.
Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa motudore kod Yuak mar jopuonje mag JSS. Manyaka sani gisebedo ka giyuak ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo kapo ni sirikal odagi ndiko gi e tich e yo mongirore. Kanyaka sani giwacho ni gisebedo ka gitiyo kaka interns, gino ma kata dono wacho ni ok ni kare, ni ok owinjore mar mondo mi japuonj morambora ondik kaka interna e pacho ka. Antiere kod wela 4 Zablon Awange nitiere kaunti ma Kisumu e studio mara e kaunti ma Nairobi kae antiere kod wela 3 Hesbon Otieno jalup jagoro mar NAT, Steve Oruko japuonj JSS kaachiel kod Fidel Okoko ma bende en japuonj JSS. Kapok nwadhi e yweyo Fidel, nitiere wach moro mane ile? Wach mane ila en ni wan kar kae e twak ma kawuono wantiere gi jotend jonat, wantiere gi jotend jokupet, kendo gisewacho kaka gisupportwa. To wan kaka jopuonje mag jo JSS, there is how we feel that they have not supported us enough. Nitiere kaka wawinjo ni teachers unions have not supported us enough as they are supposed to do. Onego bedni gitimo ang'o mondo u feel presence magi? Gimo winjo bedni jo teachers union timo mokwongo no wacho ni nokwerowa. To ni winjo kanya wadwa no penjo ni nokwerowa gi yo mane. Ingeni ndalo chapok no adonjo kata mane service. No winjo wane ka gibire media, winjo wane ka gitimo ka gibede ndara, ka gikwero jopuonje ma already tiyo go matek kabisa ni jogo kik donji mondo mi wawinji nikech onge an kama na winje wachno kendo jopuonje moko be kuma na winje wachno to be kata di wawinji no winjo gimiwa alternative solution nikech ngama odenyo manot mo onge tich tikone ni kiko kawo matismo yudo ni kanyo nitiere kaka nwa winjo ka union okokonyo na mara riyo sani kuro situation wa wantiere sani ni par ni wan kaka jo JSS wane man wadhi e court iparo ni jonat gi jokupet ne gionge paro mar ni gini rach gidhi kodwa nyaka court masani gima koro gita gidugi umore gite ni court ongado but that idea nena idea ma we sold to them and we told them ni kare kata mana through court onge kata mana support magisema iwa through court through anyway iwinjo lakini gi support wa online gi support wa in whichever from the offices koro wadwaro ni ka gi support wa to giwu kodwa endar ka gi support wa to give team physical things. If at all they are supporting us, let them do things that we can see. If it is going to the road, let's go with them. If it is having a meeting, sanigi wachoni gingi meeting ijumba ya mabiru. Want already any school nya yawe anytime. Ingeni koro winjo beni gini treat as a matter of urgency. Okay, to they have been with this thing. Internal kwadonje nyoro, internal wadonje koro wadigi 2 years. For these 2 years is when they have planned for a meeting in 2 weeks time that is coming. These 2 years they ought to have done something. And if it is bad, as they say, that internship is bad, which of course we don't know whether they mean what they are saying, then they ought to have done something 2 years along. No nego gitim gimoro. Yeah, no nego beni gisetimo gimoro chon. Koro one gi expectations mang'eny kuom NAT, one gi expectation mang'eny kuom kupet, ma wan to if at all we can rate them, they have only done 1%. 99% they have not done. Koro kagi support wa. Let Kupet, if they are supporting us, let them come out clearly and we see them in front that they are supporting us. Cannot support wa. Let NAT come out clearly and we see them that they are supporting us. But supporting us from the offices, that one is even paining us. Wawinja ne Steve bende kapoka chiwo ne Hesbon kachiel kod Awange right of reply doge. Aya, jatelo sekonwa mar NAT kani gin gi meeting. Meeting you know what declare certainty is null and void. Meeting maonge a JSS representative okwabiyiego. We have our interim JSS leadership. We have been pushing this thing on our own. Kane wadwa dhi e court, nwaromo gi Akelo Misori, ano Kariambi, next gen. Wabedo gi meeting. Akelo ne chalo ng'ama threaten wani wan pod watindo e field ni kik wadhi e court. Koro kwase ng'ang'ana ma court ero koro waloyo koka gibiro ka gidwaro ni gi support wa. Kupet okanyar blame Sara nikech Kupet the other branches have been with us, but Kupet Nairobi branch is totally dead. There's nothing that is taking place in Kupet and Nairobi branch. But when I move to NAT onge credit manyalo miyo NAT mora nikech NAT gin gi interns ma primary, they are not even fighting for them. They are just there. NAT itself okia kata ni jopuonja di madwaro promotion koro odwa chako fight ne JSS nango kanyo wacha dier NAT wano kwadwar support gi kuma wacho peni we don't want any support from NAT.
we want to do it on our own. Maka gi plan meeting gimoro ka onge representative mar JSS, we'll call that meeting null and void. We are the people on the ground and we are the people teaching, not them. We are the people who knows the syllabus, what is talking about. Iwacho kanyo makare ahinya to Hesbon, ami right of reply. Winjo kaka Steve kachel kod Fidel seyo ni un kaka jogo mantiere riwruok mag jopuonja okusebedo kuchunga kod gimotegno. To benda winjo ka Awange wacho ka entiere county ma Kisumu kocha ni nyaka sani jopuonje mag JSS gionge kata riwruok mar jopuonj. Nyalo bedo ni gi onge margi e riwruok mar jopuonjo bed mano mar NAT kachel kod KUPPET. Ema seche moko miyo poku chung kod gimotegno kaka gidwaro kosango matimore. Mano gigo magilieko. Luore gi ingeni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar wacho gima wacho. To mirima ma gin godo en mirima ma winjore. Nikech ka winjogi ka giloso, to winjo mirima ma gin godo. Momiyo giloso kaka giloso. To ingeni seche ma ng'ato loso gi mirima, ok ing'e ni in idwa reply mirima ma en godo. Nikech nitie gima luongo ni recognition agreement ma wan godo gi Teacher Service Commission. To recognition agreement no nitie kaka wadil gi weche mabiro. Emomiyo ok wanyal timo gik ma jopuonj gidwaro ni mondo watim e yo ma gidwaro ni mondo watim. Nikech nitie ratiro monego bed ni timo godo gimo. Kane wasekwero weche mag employment, ingeni nitie character ma is very funny. Dhano ena dhano. Kane wasekwero wach internship, to nikech nitie desperation mar ndik tich to gi promises momi moko mag miriambo, ng'ami nyalo kwero ni kikaw tijni nikech ma ok ondiki e yo mar ratiro, biro rengo to kaw tijno. Owacho no maka mayo maka nikech osemiye promise moro ni which is okay. To nase wacho ni an ok ablame gi. Nikech obiro rengo mondo kaw tij ka kong'iyo ni ng'ama nyisa weche gi ok riambi. Koro mano nitie. Mar ariyo, owadwa Zablon nosewacho ni jogi onge union mora mora. To ka gionge union mora mora, ok nitiende ni koro waignogi. Nyaka wabeda kanyo kata ka gineno ni ok watinegi matek. Nyaka wabeda kanyo kwa chung negi. Emomiyo bura mineno wadhi bedo godo ni ok en bura mochiki ma ng'ato nyalo wish wash. Nikech bura no nyalo wuok gi solution ma dwarore e yo malong'o moluwo tero. Ma bura no biro konye to biro konyo jopuonj mabiro bang'e mondo kik gidonje weche gine chandruok ma koro osebedo gi jopuonj mani kasani. Koro wan wadhi adhiya nyime gi buchwa no. Gin be ka gisewacho ni gin gi aput moro ma gin godo, ka diponi aput no ginyalo tiyo godo mondo duondgi be owuog oko, to ok wadagi. Gigola duondgi gi aput ma gin godo no. To gimonego ging'e ni mondo aput mora mora obed gi ratiro maler, nyaka bed ni nitie kaka ung'eru to gi kaka uwinjoru gi ng'amo miyo tich. To mane motiyo godo, mane ema KUPPET tiyo godo, to mane kama ka diponi owadwa kelo misori nonyisogi ni dhiuru mose wechegi mondo wang'iyane ni onge mtego moro minyalo keti ni mbele minyalo donje kikia. Emomiyo kaka sani barupe magin godo momigi onge commitment mora mora ma serikal oketo. Bae ka diponi serikal wacho ni koro contract wa kodwa rumo wakawo joma moko. Ok ne ka nitie joma moko manitie oko marito ni mondo ka diponi giweyo to mondo donji. Koro ok wadwa ni mondo gichope kama efforts ma giseketo ma gipuonjo nyithindogi ni koro dhi nono nikech koro gikedo ne ratichgi. Emomiyo wan wadwa ni kata ko gidwa ni wadonje wan union, KUPPET en union, NAT en union, wabiro donje wechegi mwang'e ni to ratich jopuonj ng'ata mapuonjo obed ng'ama ni e union ng'ama ok ni e union wasekedo ne joma puonjo. Ta separo ni higa 2011 ne wachuno manitie bang' higni 2 nondik jopuonj manokawe contract on permanent and pensionable. Koro mano nyiso ni kata jopuonj manitie sani mondik intern manok wado weche mag intern, wabiro kedo negi gidagi gi yie. Wabiro kedo negi ni mondo ratichgi oyudre kaka dwarore.
mane tij union ma wan godo manyakwa ti. Koro jopuonj gimiwa thuolo mondo watim gima watimogi. Kata bed ni girete atamalo achiel, kata atamalo adi, mano to wan ok wang'i. Wan wang'iyo ni gin gi ratiro monego bed ni luwo. To wabiro luwo magi yud haki gi. Gin to gi jopuonj mabiro bang'e, nikech ma chandruok mabiro bedo to nigi future ne. Winja ne Zablon Awange ka intiere county ma Kisumu. Zablon winjo kanyo kaka jopuonje mantiere gode studio ka okinyi makawuono loso. Mano Steve kachiela kod Fidel. Giloso kae ka giseyo riwruok ma jopuonj Nat kachiel kod Kupeta ni okusechung' kod gimotegno kaka dwarore. Korka kori in kaka jagoro ma Kupet bade ma Kisumu. Busechung' korgi ere gimiyo umanata malo matin kende. Mano kotudore kod sir musebedo kusiro godo jopuonj JSS e kedo makoro gintiere godo sani ka gikedo mondo ndikgi e yorno mongirore. Awange. Erokamano Joyce. Wan kaka jokupet wasetimo what is humanly possible at the branch level. Nikech wang'eyo ni at the branch wan gi jopuonj mabiro bedo members kata kok gin members. E junior secondary kanyo nyawacho ni nitie categories of jopuonj adek. Nitie jopuonj manobedo promoted mane puonjoga primary chon, to kelgi obedo deployed to secondary. Majority or all of them gin jonat. Then nitie jopuonj manondik direct gi TAC as permanent and pensionable. Jopuonj gi e Kenya mangima gin 8,700. Nondiki as permanent and pensionable. Ma Kisumu County wan gi jopuonj 231 emane in permanent and pensionable. Jogi gin noket gi e Kupet to ing'ado gi gimoro miluongo ni agency fee. Nyiso ni pesa gi pod ok chopnwa kae, pod lal mane wi yamo kanyo. To wakedo ni pesa jo agency fee go dhi bedo converted to union use. Then nitie the third category makoro wakedo ni ahinya miluongo ni jo intern. Magi jok manondik bo wuondi ni okay bang' higa achiel to idhi bedo confirmed PNP to sani to vumilia tu. Koro nwawacho ni ka gien kamano to sowu aso wiu emomiyo jamogol moro mane studio kanyo wacho nang'o ni ng'eny gi noweyo tije madongo to manena die ka gin gi hope midhi ndekgi. Koro kama bedo matek en ni sirikal nowacho ni koro onge pesa. To wan bende nwakedo kod ni jogi bwa present memorandum kata ni ker William Samoei Ruto kane wadhi pingo wach mar housing levy. To bang'e wan kaka jokupet kendo this year dwe mar ang'wen ok wawach wadhi romo gi TAC. Ne waseromo gi TAC kuom wik achiel wabet piny to wadhi gi issue mar JSS mogal kanyo. JSS no ne number 1. Ne nitie issues mang'eny moting'o nyaka CBA nyaka promotions man watero wa present ni TAC notieko 1 week tang'eyo ni jowadwa ma KNUT kama Hesbon owacho no gibende gidhi mbele kanyo to gik ma gidhi wuoyo te mana weche jopuonj ma namba 1 gibedo mana wach JSS ni. Kanyo nwawinjre ni wach jo JSS gi onego bed ni jo interns gi iketo permanent and pensionable. Onego bed ni jogi puonjo subjects mane gi train kata gi tiegre godo e mbalariany. Onego bed ni jogi imiyo medical cover. Onego bed ni jogi gibedo confirmed institutions magintie kata imiyo gi mo max ok ni kaw ng'at moro maoko. Gima timre sani nitie challenges in the TAC education sector. Seche ma wawuoyo gi about JSS gi wang'eyo maber ni nitie gik moko kaka jopuonj moko mindiko illegally through false recruitment miyudo ka MPs pok barua. Koro magi be gik moko mwafai to kwanyal weyo mwanda ni wala oliech to wawil ni koro waneno mwanda. Koro wan kaka jokupet wawacho ni sani gima duong' kabisa en ni jopuonj gi nikech doho nyose pronounce itself. Let us respect the court order nikech magi jopuonj mabe puonjo nyithindo how to respect authority. They are not going to respect authority kagin giwuon. Sirikal is not expecting authority. Koro work mar is justified. To wan kang wadhi waromo gi TAC ok wanyal wacho ni jo intern gi ok gin member wa nikech TAC be motamre ng'ado gi kata 200 moro mapin ma nyalo bedo membership. Wabacho ng'abro mana kedo nigi nikech kok wakedo nigi onge ng'ama bro kedo nigi wan gi recognition agreement mar wawuoyo about our members. To TAC be ung'eyo ni jogi are not members ko giketo gi kanyo deliberately. Koro gitemo ni mondo gihinygi. Wan ok wabi yie ka jo wahinyre. Mana kaka lakteche ni fight for rights of members gi miluongo ni interns go. Wan e union kai kata TAC wach ma intern en alliance thing nikech oonge. Wan gi miluongo ni teaching practice
jogi kane ni e colleges kata mbalariany nigi wuok oko ba gidhi timo teaching practice ma gibedo gi assessed ba gi satisfy the board of the senate bo migi degree ni gidhi gipuonji. Koro ka sirikal okawo gi boloko gi ni gin koro gin interns, mano en hinyogi to hinyo nyithindo. Kwa hinyo nyithindo wadhi hinyo generation mabiro. Koro waneno ni jogi onego mi their rights by July. By July. Okata ni sani en dwe mar abich wang'eyo ni wach mar ohula mobiro mar floods okonyo sirikal nikech sani ginyalo divert attention. To attention no you can only divert it momentarily. Duo skunde idhi yaw bang' wige ariyo to wadhi dok e school to wadhi wacho ni jo JSS gi giduogo e school as who interns kose permanent and pensionable. Pero kamano. Iwacho kanyo makare nya benda dwana winjane kaka jopuonje mag JSS mane county ma Homa Bay, Migori ka achiel kod Siaya gin bende ne gichwalo ng'ur mar gata gisebedo ka ging'anyo ka gidwaro mar mondo me ondik gi tich e yorno mongiro. Winjane kaka jopuonj mag JSS e county ma Homa Bay noloso. An kaka jopuonj mar CBC JSS wane pioneers to wane ma wan gi lit nikech sani wan e kandarasi omiwa tich miwacho ni contract wan jopuonj mondiki kendo mane gi mo qualify ere kaka dangi luongwa ni wachalo jo yuecho gi jo wichrangi wambe wadwaro haki giwacho ni nyithindo idhi tuon haki gi kok wadok school wambe jopuonj wan gi haki wadwaro haki wawacho ne duol mandiko jopuonj TSC ni mondo oketwa e confirmation to ko gi confirm jopuonj mag jo CBC gi to kwadok school kendo sama giringo kamano to wan wabiro riwore kod kaka jokupet ma Homa Bay kendo wadwaro ni gibed confirmed permanent and pensionable nyaka ndiki to kendo ka kondiki gi to wabiro ng'anyo continuously. It has been over a week since this ruling has been made, so we are urging the TSC to move with speed and work on the compliance guidelines so that our teachers can be compensated and we can be confirmed. We are in support of the Labor Relations Court that declared internship in the teaching service illegal. We are saying that we are not interns. That is not the term for us. Yes. An intern is that person who is working under someone before they are licensed to work. An intern is a person, a student that is still learning and who has not been licensed to work. Yes. We are not students. We are teachers who are graduated and who are registered by the Teacher Service Commission and licensed to practice. Section 5, Part 3 of Kenyan Employment Act clearly states that an employer must never discriminate employees or even prospective employees on the basis of the terms of employment. As we speak, teachers on the junior secondary school that have been employed as interns, Teacher Service Commission is disguising them as interns. They are qualified teachers, fully trained and registered by the same Teacher Service Commission. Masayaka, Kodma Kenyate, why in the school? Kilo nyual obelgi in the root. Nyaka chema chiel jo TSC obrone. Nigi yebe ko rapin, mo winre, to winro, bo bedo, manigi ma chiel. Nini ko wa? Kelo wa be compensated. Koro wan wakwayo TSC. In fact we are kubende wakwaye. Wa direct numondo o implement the court ruling. Mano wachane yogi osebedi kitiyogo yo mok nkare. Koro chulgi kuom higni ariyo magisetiyo tich manono. TSC mondo obed ng'ano man kod chuny mar dhano mang'iyo ni jogi chandore kata gitiyo negi kamano mondo ondikgi e yo ma permanent mondo nyithiwa oyud pesa manyalo konyogi gi family mag-gi. Mago duonda jopuonje mawuok e county ma Homa Bay, Migori ka achiel kod Siaya ka koro ne gichunga e tok jopuonje mag junior secondary schools ka gikwedo wach ma nyaka sani koro pok ondik gi godo e tich e yo mongirore ka giwacho ni onego ndik gi e tich e yo mongirore e ka gibodok e skul mar mondo mi gipuonj e kinde ma ibro bed ka iyawo skul. Fidel, ang'e ni nitiere wach moro ma ili kata kapok owinjo paro mago mag jopuonje mowuok e counties mopogore opogore. Kata kamano nyaka sani
koso ndiko wetich e yorno mongirore ere kaka ochocho kata chenro mar puonjo e kinde ma upuonjo nyithinde e klas kacha bende umigi 100% kaloni ni nyaka sani mana kaka wacho ni nudonjo e tich kaluore ni ne untiere kod geno ni bang' higa achiel tibro bed ka indiki e yorno mongirore to nyaka sani wacho ni higni 2 ka koro utiyo mana kaka interns. Bende nitiere kaka mano nyalo duoko kata quality mar kit puonjo mupuonjo godo nyithindo piny koso mar ndiko wetich e yorno mongirore. Adwa ni mondo awach very categorically and clearly ni koso ndiko jopuonje under permanent and pensionable terms has cost teachers a lot, has cost learners a lot, and has cost the whole society a lot. Gimomiyo awacho kamano, nitiere jopuonje ma anaseneno my colleagues ma ng'ato weyo nyathine ot to dhi puonjo nyathi ng'amachielo nikech pesa mochamo okoromo chulo fare i Nairobi ka, okoromo chulo ne rent, kendo okoromo nyiewo ne chiemo. Koro sami weyo nyathini ot maniteri academy moro tidhi puonjo nyathi moro, en adieri ni ok idhi deliver. You will not deliver when your child is at home and you are teaching other people's children. Mamano sirikal wuondore kabisa. Teachers also develop gima dho ngere luongo ni psychological issues. They have what we call psychological torture and they are mentally ill. Nikeche challenges magiandago. Moso teachers mapuonjo Nairobi ka. Ingeo life standards ma Nairobi ka to gi pesa ma imiyo jogi. Jogi okwiny maber. Koro mana miyo ng'ato dhi school mondo ter body ne, mondo tera en odhi kanyo school kanyo. Lakini mondo ikrene gimo dhi puonjo maber, oko ikrene. Namba 2, gimomiyo kata wachakwadokwa wacho ni unions nitiere kaka gilegea. In this regime of leadership or a jokmane union masani, ema gik moko setimore e TSC mapok nwaneno nyaka ne. We also read the history when other people were in the union. But the worst things are only happening sama koro jogi nie e union masani ni. Achiel kuomgi, iyudo ni ng'amo graduate 2023, 2023, sani osendike. Lakini be ing'eyo maber ni nitiere jok mapuonjo those who are teaching right now in the JSS who graduated in 2015, but those who graduated in 2023 are employed. Just a minute. Osendigie teach 22, o graduate 2023, o graduate 2022, to ng'ama o graduate 2015, 2016, pokondike to gigi pok notimore e sama other people were in the union. Gigi timore mana sama sani gine union, mana sama sani jokupet ni union, to pok notimore sechego. Maga momiyo seche moko wapenjore nyaka niya, unions gi nyaka beni gin sirikal. Iwinjo gima miyo wakama. Nikech magi gik ma pok notimore nyaka ne. Lakini as we speak, they are happening and the union leaders are seeing people being employed, those who graduated in 2022, 2023, but those who graduated in 2016, 2015 are not employed. TSC nenigi criteria. And the biggest thing that could give you marks was year of graduation. Right now, they are happening, and we tend to believe that unions are part of the government who is really affecting the entire junior secondary school. And that is why we are not sure whether unions are with us, because it had never happened in any other regime. It is only happening in this regime, and they are seeing it happening, and they have allowed it. People like Ambrose Weda, even the time of Sosion, we did not see such thing. Kata sa mar Sosion, sa mar Ambrose Weda gini, wase somo history, sa ni koro wadok nyaka history mar Kupet, nyaka history mar union, wase somo nyaka jok manikanyo, te, ne gigi noko timore. To sa ni gigi timore, to jowade wagi ni mana kanyo. Koro wawacho ni jowade wagi, kagin kodwa, mumo wacho ni kagin kodwa, to gara giwa wabedo kodwa e nini e offices gi. Gibedo kodwa e ndara, kaka koro wadhi e ndara, ka idhi yepi. Wane waka gin e ndara, mondo gi confirm no mana matin tu, ni kare gin kodwa. Nikech gin kodwa to everything bad is happening. Koro, ere kaka odang' waye ni gin kodwa. Steve Korka kori mana mapio kapok wakao report about account. Madam Joyce, an gima dwa koni, onge learning ma take place a primary section under the name CBC. In fact, this CBC is just a name. To penjo nyalo bedo, wang'e ni buok mobuogo mar mondo mi udonj gode ng'anyo, ochakore mana kose lor school. Ka kinde mane poko lor school, bende nupuonjo makare. Koso ok nupuonj makare kalure kod lit ma untiere godo chunyu ni upuonjo kaka interns. Higa achiel koro kapoko ndikwe yondo mongirore. Kan watiyo gi orak mokwongo cha, nwapuonjo maber. In fact, inyalo do kaka kora nja puonjo English and Literature. To apuonjo Tana River, apuonjo Wasomali, who are actually Muslims. Iyudo ko miya nyaka ayari mapok na interact wo muda puonjo nyathi. Mano ko do neno ka onge something that is serious with this CBC.
Koro ba orak mokwongo chanwa puonjo maber. To koro kwaneno ka jogi be gimbe gimiyowa madharau moro gichawa. Koro mar ariyo ni an to nyalo koni ni onge gima watimo JSS. Nikech ok anyal puonjo kata to nyathina to riembi ni e ot. Apuonjo nga, who does that? Ok wanyal tiyo kamano. Wadhi skul mondo nyithindwa gi be kik dag ngima mar poverty. Wan gi jonyuol monego bed ni wakonyo. To koro ka joma be onego bed ni fight wa kaka jonat, tiyudo koyu en jaluo moseterowa nono, gin gi akelo misori. Pok aneno joluo machal kama ongosa joluo to gitimore kama ongosa tim maduong' mar jopuonj to gitimore. Oluo noluongo we are just mere interns, all graduate like us. You call us a mere interns because we are fighting for our rights. Magi threaten wani inyalo golwa iti. Makama kaparono gi kanyo wantiere kae kod Hesbon kaachiel kod Zablon Awange giwinjo ywak magu gin bende gibiro bedo ka gitwak. Aduogo ir Hesbon kaachiel kod Awange ka intiere kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Jwang adwa ni wadhi ir jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Pile ka pile chenro mar mbako romo wamenyo ni gigo ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore. Oyawre Millicent ka intiere kaunti ma Kisumu ichiw nade okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono untiere kanye. Wang'e ni jaloso e lo piny owacho mano Isaac Mwaura biro bedo ka chopo e kaunti ma Kisumu mar mondo mi ota chenro mar pogo chiemo. Inyalo mana nyisowa ni nyaka sani intiere kanye kama ugeno ni Isaac Mwaura biro bedo ka bire. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel akawa wuok e kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Kadibo e ward ma Kabonyo Kanyagwal kam e skund primar ma Nduru kuma bende ogen ni jowache lo piny owacho Isaac Mwaura dhi chopo kae ni kod jokanyo mamoko mowuok e piny owacho mondo mi ginyal tayo chenro mag chwalo kony mag chiemo ne jogo ma piyo daro kotenore kod wach oula ma bende sani kelo midhiero e ngima oganda mopogore pacho kae nikech koth ma bende ne okorni ne dhi chwe kendo osebedo kaburore pacho kaendi. Gie thuolo ni endi jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura pok ochopo. Kata kamano jo msalaba makora kata jo Kenya Red Cross osechopo kaendi okinyi kendo kaka inyalo neno batha kaendi nitiere gigo ma gibiro godo ma bende gidwa ni gipog jopiny ka moting'o otundo kata tandarua ma idwa no pog ng'ato ka ng'ato ma bende onge kar jot malong'o. King'iyo kaendi wan kod jogo ma bedo donjo gi gigo ma bende gidwa pong'o oting'o sabunde, oting'o gige nindo, oting'o gigo mopogore opogore manyalo konyogi nikech wayudo kanyo ni ne osekelnegi kony mag chiemo tich abich mokalo. Gie seche ni endi neno ka gimedo donjo kendo gikelo gigo mopogore mowinjo mi opog jogo maheo kwan oganda 442 ma bende pi osedaro e alwora ni endi. Gie thuolo ni endi adwa ni akaw duond ng'ato achiel ma bende ojot kuonde mopogore opogore nikech alwora ni wan gi kuonde jot mopogore kama oting'o Nyang'ande, Widamba, Kachif kod kata kuonde mag lamo kata ute jot mag lamo bende oreso jogo. Gibiro nyisowa ni to midhiero mage ma gisebedo ka gikale kotenore kod wach oula ni to gi kony ma bende gidwaro maduong' mondo mi wach oula ni oked godo mochwere. Machiegni abo chako kodi kaka jalno ma bende en achiel kuom jogo mojot Nyang'ande. Inyalo wacho ang'o ibo chako gi nyingi to midhiero mane ma kodhi osekele ngimau kod kony mugombo ni piny owacho timnu kopogore kod Michael Nusani ma bende medo mana konu ndalo. Erokamano an nyinga Joseph Akongo Nyikal. Kadhiambo sub location. Kadhiambo sub location ta jot Nyang'ande. An pini nogola ka gede wi yien malo gi joga nanindo gi joga ariyo kuno. Koro sani joga go ajot go Nyang'ande to gima ne wadwa ni sirikal okonywa go nwadwa ni sirikal okonywa gi mabate nikech kuonde mwayudo kuonde moko to kaka wanyalo geng'o gi tene korot onge. To chiemo bende waonge go kuonde man wayude chiemo pi oloronwa yote nyaka puothewa pi okawo motieko. Koro wadwaro ni sirikal ong'iye gima nyalo konyowa kopogore kod otundo nikech ging'inwa kata kuonde mwadhi dake onge. Jok modak e chiefs camps gidak kuonde mathindo ma kama nyalo dak gi nyathini onge chiemo be onge kaka inyalo yudo. Koro ang'o maduong' midwa notimnu mondo mi wach oula ni okedgo mochwere? Gima wadwa notimnwa ka Nyasaye dipo noyie ni pigni odok maber to ogonwa damp nam nikech kuma sirikal nyalo tere ji onge. Mane wakwayo ni sirikal okonywa go. Erokamano machiegni. Amoso an iluonga ni Selina Kinyi Nyalando. An gi midhiero mar pi
Pinyicho daro wa kuonde manyiche wadake otogore kuma piny, nyithindo be tuo ni osuptal, wasandore. Gimora mora mo ango ngima wasani onge to wakwayo kony. Wadake wi damba kuonde mo wadake go bidwa ni mondo wadar. Nikech pi kuonde man wajote go be pi osadonje. Samwa chung kae ni waonge kamwa dhiye kata imiyo wa kony kaman to kumwa dhiye gi kony gi pod wadak man go e pi. Koro an wakwayo mana kony makayo nyamiwa mabati kod kuonde mo nyadhi jote to mondo konywa go. Mano kende makwayo. Erokamano ahinya madam Apio. An iluonga Esther Nyango Okech. Wan pi chandowa. Pi nokwongo chandowa mbele kendo koro chako duogo. Masani kata mogo manye Red Cross opogowa. Mara nye pi odonje ot modhi godo. Koro wakwayo sirikal nigi partner gi Red Cross nikech Red Cross wayudo ka pogowa chiemo kako winjore onego pogowa. Jo sirikal kokelo to jigore lakini Red Cross to dhi kodwa maber. Koro gima duong' nigi miwa gigonwa daik mondo mi pi kik chak darwa kendo. Wayuak. Erokamano ahinya madam Apio. Erokamano ahinya. An mara John Mungugowi. Pi osasandowa kendo sasandowa kabisa. Makata gigo mamoko pod odong' oko. Red Cross konyowa kaka Red Cross. To an gima namedo kwayo kuom Red Cross. Gimiwa kaka wanyalo gedo. Gimiwa mabati. Deni Red Cross nyalo bedo kod low kuonde mamoko. Do konyogo kawino. Ne kwa onge kaka watim sechegi. Wan kama odak monywando anyonde wachalo jomodak osiptal. Mar wodi. Ofis ng'ato ka. Koro kaka dwa tim otamwa joka mama. Wan pigni osamiyowa kasara. Dhok onge. Dhok ni watero chiro mochako uso dhok te. Morumo modong' kaka kama. Koro gima wanyalo timo. De Red Cross kaka teko ne ng'enyni. Do medo konyowa zaidi. Ne kuop jomo nwatero. Ma josiasa manwatero. Owewa mobolowa kanyo. Ma wan ok wachalo jomoko manok obolo mbolo. Koro mano ywak ma wantiego saidi. Kaka nyoro nyocha umiwa chiemo ka tich abich. Nwadwoko erokamano ahinya. To chiemo ni nyocha kodhi e pi. Ka pi ochako medre mang'eny kendo. Koro onge rieko. Kama dikete gimoro amora onge. Koro kamano uru joka mama. Medu konyowa. Ng'amogik machiegni. An iluonga ni Consolata Adundo. Wadak Kabonyo Kanyagwal ka. To shida ma wantiere go ok en mana mar gine kende. Mar gimwa chamo gi kamwa dake. Kade bed ni sirikal nyalo biro gi jotendwa mane wayiero kae. Nikech jo Red Cross to konyo ndio. Lakini at the end of the day wadwaro kamotuo. Nikech kamane wasedhiye mokwongo mane waaye utewa pi osedonje. Mar ariyo kama koro sani wachak wabire skul Nduru kae. Pi nitiere. Gik mimiyo waka gi sani, kamwadwa dhie kodgi, pod ok wang'e maber. To nyaka ne gini chak timore. Pigni ne chako chon e Januar. Nyaka kawuono, onge ja sirikal mora mora mano gone kura. Mose biro kae village kae, obed MCA, obed MP, onge ga mose biro. Koro wan matek. Serikal emwadwaro kwadwa jo Red Cross. Jo Red Cross miyo wa ndio gigi support wa, lakini wadwaro jo serikal mondo miwa lasting solution. Nikech pigni eri ok jo Red Cross kendgi ok nyal tieke. Permanent jo serikal obi gi permanent solution. Ero kama. Nyabo kawo ng'amogik sama yo wawang'wa. Nyinga Roso Bongo Kabonyo Kanyagwal Kadhiambo Zablon. Awacho niya, pini osesandowa, nyithindo wasedar, to ne wakwayo President wa William Ruto mondo miyo bi okonywa e wach pigni. Pigni otamo wa kata jo sirikal mane wayiero Kisumu County Anyang' Nyong'o pok obiro neno kaka wasandre. Angao jo Red Cross konyowa to gikonyowa mana ka sirikal omigi chiemo mondo gimiwa. Koro wakwayo ni sirikal obi mondo konywa to ne waywak ni sirikal ma William Ruto mondo bi Kadhiambo Zablon mondo ne kaka pi oywerowa. Kaka wakonyre gi nyithindo, kaka nyithindo dhi e skul onge, kama wadagie onge, chiemo to wayudo, gikwa mege nindo odhi te, gikwa man ohala mane waloko rumo te. Ne wakwayo ni sirikal mondo konywa. Ero uru kama. Inyamedang'o mana mapiyo wamakni mondo. Awacho niya, gima mama nowacho no ber kendo correct. Sirikal to wewa yore adier, jo Red Cross to konyowa, osekonyowa makata sani wachamo gi Red Cross. To iromano sirikal onego parwae. Sirikal mondo konywa nikech tuo be dhi mako wa e pigni.
e kindegi waonge kata choche mwanyalo dhiye, omiyo sirikal okonywa. Kuom nyinga iluongo ni Cyprus Otieno Odhiambo, Kabonyo Kanyagwal. Konywa uru sirikal saidia jamani. Erokamano ahinya Joyce, mago e paro mopogore mabende jogo mawuok e ward ma Kabonyo Kanyagwal e sub county ma Kadibo mabende oula osekelo negi midhiero mopogore e ngimagi magen sani gi jot kuonde mopogore mabende giwacho ni kuondego bende pod nigi pi, ka giwacho ni kata kony ma idwa migi kawuono kamoting'o weche mag otundo kaachiel kod sabunde onge kuma gidhi dak gode malong'o nikech kuonde ma gintie kata kuonde ma gijote kamoting'o Nyang'ande, Widamba, Kachif kod kuonde mamoko be pod gin mana pi. Koro gigombo ni ka inyalo kelnegi kamoro ma oting'ore gi malo miwacho ni oganda ma pi daro odhiye, to mano nyalo konyo kapod irito konyruok mochwere kawuok kuom sirikal mamalo. Gi e thuolo ni endi kata kinyalo neno jogo osechako molo jogo mana nyisi ni kwan gi hao 442 kata oingo kanyo, kendo Kenya Red Cross dhi nyime kod ndikogi kata ng'iyo ka nying ji duto mane ondiki kuom jogo mane pi odaro osechopo mondo mi ng'i ka ipogo gigo ma okel to ipogo maonge ywaruok moro amora. Gi e thuolo ni endi warito jaloso lo piny owacho mano Isaac Mwaura mondo mi ochopi wawinjane ni to gi e thuolo ni endi ka ang' ochopo gin weche mage modhi wacho e lo piny owacho kata moorego kod jatend piny William Ruto kotenore kod wach kedo kod oula masani medo thung'o oganda mopogore kendo goyo lim tibi pacho kaendi kata obedo ni weche mag koth seche moko aduol mochung' ne koro chal mar futo mar kod lwasi to pod wacho ni samoro onyalo dok piny to samoro bende onyalo biro koting'o koda kamil polo kod mor polo. Kopogore kod mano Joyce, aduoko ni wan kaendi waketo wang'wa gi itwa kwanyonore mar ang'winjo ni to jaloso e lo piny owacho bro wacho ang'we seche ma ang' omolo kaendi mondo mi ang' wakele wechego mabiro nyime kanyo migago ang'ich welo ka gikacha kod oimre. Joyce, kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod mbaka romo kawan bende wamed keto wang'wa kaendi waritane tang'o mago madhi tucho e weche mag oula ma pacho kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere skund sekondar Manduru mayudore Kabonyo mano Kano e sub county ma Nyando e county ma Kisumu. Erokamano ahinya wawinjo kaka jogo ma pio ulo daro ywak margi kendo ageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak margi mar mondo mi okonygi ahinya to gisani ma podi gikale midhiero mathoth ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende ochwalonwa okinyi ma kawuono. Aneno kwadong' gi thuolo matin kende to atieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni koro jopuonj JSS bende pango ng'anyo. Kenya ochomo kure? Donge gini dhi thiro somb nyithindo? Nikech yepo bende chocha osechwale mbele ma already ose affect academic calendar. Mae dhi kelo dok chien mang'eny kuom jopuonjre. Odhi mbele kowacho ni penjna jopuonjego penjogi achiel bindi bed ni en wach siasa moro ema dhi nyime nikech lakteche podi nie ng'anyo to gin bende gichano margi. Mar ariyo openjo kanyo ni seche ma ging'anyo ma ok gitieko syllabus biro bedo nade. Ponono ni sirikal okobi winjo ywakgi, gibiro weyo puonjo chuth, kose gibiro kao okenge mage. Awinjo twak ka an umoja. Ageno ni winjo penjo makamago, jopuonj mag JSS mantiere gode studio. Jakorando, mano Jakorando at 001 kuwuok Kisumu Airport. Wacho ni jopuonj JSS owinjore ondike tich, ondike andika mongirore. Odhi mbele kowacho ni in solidarity with JSS teachers, I wish the two unions would wake up from their rivalries and fight for these young teachers. Erokamano ahinya Jakorando. Dieliepong bende wacho ni ng'anyo ma Kenya kae otamo wang'a ni kama mchezo wa paka na panya anawuoro mana kuma piny ochomo dipo mi mandalo mar giko piny. Odhi mbele kwacho ni mogik kik wakao weche ma wawinjogi kata ma waneno koyuma but walam mana Nyasaye mondo konywa weche matekgi. Janeno wacho ni hello penjna Awange ageno ni winjo penjo makamano ni deployed teachers masani itamo a transfer back to their homes to their home counties. What are they saying about it? Because some of us were deployed while in delocalization areas, but now transfer for deployed moguls is a huge problem as unions. What is their take? Again, oni winjo penjo makamana Awange. Bernard
Guomo bende wacho ni an Bernard Guomo penjna jalup jagoro mar NAT ni to be ging'eyo ni primary bende nitiere koda interns to be gi fight for their confirmation. Jerry aneno maler ka an Homa Bay jopuonj ma ichulo less is a depressed teacher. Internship is illegal. Achari Wycliffe wacho ni we appeal to all JSS teachers to avoid sympathy or rather empathy. Let them know that as the whole world says that care for the children, you will be blessed. Moguls are also children of people. Wacho kanyo ni these children taught by parents or presidents. Openjo kanyo. Janeno ma moro wacho kanyo mano ote mogik mabosomo sani. Wacho ni riwruok mag jopuonj KUPPET and NAT to help us in this war. We are seriously suffering on ground. Imagine working for 17K, which is half of your monthly bills. We are frustrated. Truth be said, no confirmation, no going back to school. Tich kaliech to chudo kapuoyo. Mago mana moko kuom paro ma joneno magwa chwalo okinyi makawuono. Hesbon thuolo marwe morimu makama kaparono gi kanyo Steve angi iwache kachiel kod wachni mogik. Iwinjo kaka Steve kachiel kod Fidel oloso kachiel kod penjo ma joneno magwa penjo kachiel kod wachni mogik thuolo marwe morumo. Erokamano, anaparo ni lweny to en lweny ma onego waket wariw pachwa to gi wamak lwetewa kanyakla mondo wago lweny. Blame games ok bi konyo. Nikech blame games unyalo bedo godo to ok bigolo solution. To be kwa discuss wechegi onego wachiw luor ne jotendwa mosetelo ne union. Ok wanyal chodha nyingo yu kata nyinge akelo kaka wadwa chodhogi kaka neno ka jopuonj gi chodhogi. Nyaka ging'e ni jogi gin jomo yier mondo tel ne jopuonj. Ka dipo ni nitie wach moro to imiyo gi luor makende monego bed ni gin godo. Mano onego bed ni wawacho ka kendo wawacho maler. Kaka gin be wamiyo gi luor kaka jopuonj kendo chandruok ma gin godo be waneno to be wadwa ni mondo wawuoth kodgi. Koro wariwa lwetwa mondo wawuoth e wuodhni mondo wane kaka wanyalo konyo. Wuodhni ok omako gi kende eka ne owadwa Awange ne golo pache. No wacho ni wan gi categories adek mag jopuonj ma affected monego bed ni wakedo negi. Ayie gi wachno kendo mar ariyo interns gi kata kwa kedo ne interns mag junior school. Interns be nie primary school kaka japenjo no sepenjo. Yes. Interns gi gin interns gi te. Onge intern manus to gi intern ma full. Intern en intern ma ka janeno goch pate moro be ondiko kacha ni chulo gi 17,000. Enyo ji te nikech 17,000 mimiyo gi ni ok wanyal wacho ni en gima onego bed ni wamor godo wate. Emomiyo kaka unions kata bed ni jo mabedo affected manie category miluongo ni intern golo pachgi ka wacho ni union onge gima timo. Pod wabiro chung matek ni mondo watinegi mondo wane ni ratechgi oyudore kaka dwarore. Emomiyo kwa dhi bedo piny gi sirikal biro chopo ndalo wan wang'eyo gin asebedo gini for more than 30 years. Wang'eyo ni biro chopo ndalo kwa luwo ratiro maber ibiro ndikgi permanent and pensionable. To biro chopo ndalo kwa luwo what we call industrial procedure. Wabiro luongo gi maka giwuok oko to idhi yudo tijni. To bende ne gichwalo yuak moro ni nitiere joma no graduate 2023 to sandi to joma no graduate 2015 to pok ondiki. Aduoge mano. Koro wamak lwetwa wang'iyane ni to ang'o mwatimo kaka jopuonj. Weche mag corruption e piny ni ok chakore nyoro. Corruption en wach mosewache ji oselose kata ndiko jopuonj ma ng'ato nyo graduate nyoro tindiko tich to moro be oserito. Nitie moko ma dhi retire kapok ochako tich pok gitiyo. Kano ae college en osebedo abeda oko ma ike mag ndiko osekalo ma en japuonj ma dhi retire kapok otimo pok ondike. To nitie moko be modonje service tindiko. To gigi ok otimore wang'ni kende. Gigi nobedo chakre chon. Wan gi history kaka TSA timo. To sani bineno ka nitie gima timore ma is very unfortunate. Ni politicians wuotho gi barupe ndik tich gidhi godo funeral meetings, arambe meetings. Mana mapiyo. Ineno ka gitimo mano.
nato komiyo gi barupe ni mondo gitel kuno. TS barupe go ay ka TSC ma blame game mikelo ni leadership mar unions ni gineno gigi katimore. Wan ok wachiwo barupe go and wakwedo gigi be wawacho ni japuonjo nego miye haki ne kulingana gi graduation manotimo. Koro wan ok wanyal wacho ni magi owetewa kendo gin nyithiwa moko be gin nyithiwa. Wadwa ni mondo ndik gi yo malongo to lweny mondwalo tingo ni wadwa pogore ni nitie kupet gi nato kopogore. Kadipo ni gin be gibiro wamak lwetwa mondo wang'iyane ni to chandruok ma nitie ni ere kaka watiyo kanyakla mondo walodwe. Iwacho kanyo makara ahinya. Zablon Awange ka intiere kaunti ma Kisumu en bende angi chiwna pachi mogika kata wachni mogika watieko twak marwa okinyi makawuono ka bende nitiere janeno mopenji wachno mar deployed teachers mago ma chenro no ma transfer back mano kuonde mane gi puonje mopogore opogore kachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo buo nyiriri 30 Zablon. Jero kamano Joyce. Wan kaka jokupet, wan e union, wakedo ni Jopuonj. Kendo wase fight gik maricho matimre ka TSC. One of those things maricho and stagnation with Jopuonj mosebodo mang'eny en employment. Kar employment ka MPs ne mang'eny mosebedo ka chiwo barupe. To pok wagneno kata ka jagod bura moro kata EP achiel odhi e parliament bogoyo koko ni barupe chiwo. Wago mosainya kanyo Zablon Awange okwa winje yo makare we walos weche mag tudruok mondi eka wadwa kia kiseduogo mana mapiyo piyo mondi tiek Awange. Yes, kura wacho ni wan weche adek emwakedo ni korka moguls. Wadwaro ni jogi ondik tich mani jo intern gi kaka nyidoho osewacho permanent and pensionable basis. Mar ariyo ochul gi msara mosebet ka gitiyo ne for the last 1.5 years magisebedo ka gitiyo illegally as intern. Mar adek jopuonj moko manie JSS manobedo deployed omi gimiluongo ni promotions manoko migi chande. To korka transfers TSC duol mandiko jopuonj ni TSC be osebedo ka rigid ok gidwa ni jopuonj moko be transfer from certain areas nikech gine ma gikelo discrimination ni wan jo union wasebedo ko fight discrimination in allowances, discrimination in employment. Koro mano miyo ka jomoko osebedo transfer kuonde ma ginyal ginene ok ginyal do transfer kelo gimiluongo ni mental illness gi depression. Waseneno ka jopuonj mang'eny tho. TSC assist constituted now nigi issues mang'eny ma wan kaka union nyaka wane kaka wanyalo yueyo TSC no nikech unions emano ensure ni TSC obey the constitution and captured in the 2010 constitution as an independent commission. But koro kan tuwe marach to nyaka wakwergi to ndo wakwergi to jo moguls wasekedo kodgi as a branch wandiko nigi barua make notifications make demonstrations kendo wa demonstrate kodgi kendo waluongo jopuonje wa senior teachers be nyalo demonstrate kodgi to issues make intern do hose pronounce itself union be wacho kendo repeat ni watch intern is illegal null and void onego oloki permanent pension to JSS gibende nyaka ging'e ni nyaka wariwre kok wariwre to fight mar rights gi dibedo mana matek wawinjire ni gi mondo giyud their rights as professional teachers. Erokamano ahinya Zablon Awange jagoro makupeta bade ma Kisumu kuom kaw thuolo mari mar mondo mi in bende iriwri kodwa e twaka. Steve Oruko wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Okay, adwa duoko mana mapiyo piyo. Japenjo moro openjo ni wachni en siasa. Ada duoke ni ok en siasa. Gimomiyo koro nyaka wawuog oko ok nyal skumwa kaka punda ni untiura tiya to waneno ka MPs like Osoro are just distributing PNP papers. Koro gima dwa wacho kai ka nato seyini dwaro konyo wa oko giriwa lwedo kupet dwari wa lwedo, let them call industrial strike. They must be able to say you touch one of us, you touch all of us. We must fight together to clean and to proclaim the dignity of teaching fraternity in Kenya. TSC is not to the core. We are not going to allow this. In fact, TSC should start, by now, they should be printing our PNP letters because we are not going to okwadi yegi mora ni konwani wadi July wano okwadwa winjo wachene holiday ma wantiero go mar flooding let gika opportunity ni gi print noa PNP letters makiyeponi
to wan joma ondiki e yo ma mongirore mondo wan wayud kaka wanyalo konyo our relatives, our parents and our siblings. To gima wacho mogik, we call all the JSS teachers to wake up, to say no to cheap labor. We also call those who are taking education in university level, that streets are calling. We are fighting this together. They should go out on the streets, otherwise erokamana inya. Fidel, wach ni mogik mana mapiyo piyo. An wach na mogik en ni wan ne wasetero TSC e court. Ma court noseyudo the act of TSC as something that is illegal, that is internship. Wan bende wan gi kwayo moko unions gi. We wan nyocho kwa keto maber wach mar TSC ndiko ji eyo ma is not in accordance with the law. Can't they take that one as their responsibility to put TSC to task? Mondo gi answer the reasons why in their payrolls there are people who graduated recently, but people who graduated long time ago are still not employed. If there is no money, let the money not be there for everybody. Mondo pesa ka pesa onge to pesa bed ni onge ne jite to kiko bed nikech there is evidence. We can one wanyalo miyo evidence mar jok mondo iki recently to gin to gilinga koro achiel no kende wakwayo gin achiel no kende, and we know if they take that one they will win in court, something like that. Kagi wacho ni gin kodwa gikaw no achiel no kende gitono wach ne court jok mondo iki ma recent to gi jok mapok ondiki. Mogik awacho ni wan kaka jonagi bende kabisa sana ma Nairobi ka ok gisewuok oko ka jok mapuonjo wadhiga e buche to thothne gi ok gibiti. Ng'eni onagi wan ga jok ma chap mano ing'eyo kaka ang' niketi wawuoge uru oko kaka jonagi wabeduru kata kwa bede bura to biure bura nitiere gik moko mowinjo bed ni wasebe kawo kaka onagi. Koro nitiere gik moko mowinjo bed ni sani wan godo mbele, wan ji matin sani ma wan mbele. Koro nagi nitiere kaka uywayo tie onagi ma bende gine kata kama wabire TV kani wabiro nikeche onagi wawuoge uru oko kabisa. Erokamana inya Fidel Oruko, Fidel Okuku kachiel kodin Steve Oruko, jopuonje mag JSS kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio kae. Kachiel kodin Hesbon Otieno, jalup jagoro mar Nata, kuom biro e studio kae mar mondo mi wagoane mbaka kotudore kod Yuak ma jopuonje mag JSS. Zablon Awange, in bende erokamana inya kuom chopo kata kuom riwri kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mogi Ajuang wageno ni sirikal biro bedo ka winjo Yuak mag jopuonje mag JSS kata Junior Secondary School mar mondo mi kik gidhi ng'anyo mondo koyaw skunde nyithindo kik yud achiedh nade mora mora. Wageno ni sirikal biro winjo ywak margi kendo migi oboke mandiko gi tich e yorno mongirore kaka gidwaro. Erokamana ahinya Nyakwara Mogi Ajuang kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar chenro marwa mar mbako romo. Ilonya wadwa Cleophas Oluoch manantiere godo odiochieng' ma kawuono kod jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Wagonu erokamana ahinya. Bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.